wabro wuoye. Erokamano ahinya Dr. Mark Matunga, rapar marine mosenindo Cyrus Jirongo. Mokwongo atimo mos ne familia kuom wito achiel kuomgi. Nitiere ji e Kenya ka mane obelieve kuom Jirongo. I'm sure ni nitiere jok mano konyo kata nitiere jok mane okonyore kuome, mano en gima watimo negi mos. Nikech ato kapani nan kode machiegni ahinya, dho naseromo kode e kinde mopogore opogore, but tiyo kode machiegni ahinya to nok atiyone. Jirongo tho ka en jahigni 64. Wach mineno owadwa Meshak Odede wacho en gima notimo ka en jahigni I think 30. Ndalogo inyalo neno ni ndalogo ne en youth, ne en kaka koro Gen Z ma koro sani wawuoye. Ndalogo ne ndalo gi mane gin go Gen Z. Kik wiwa wil ni kanyo bende ne giriwore gi jok mathoth, ma achiel kuom jalwete mane oro ka gi kacha en president masani, men President William Ruto. Korka wach ma anyalo wacho kuom Jirongo e national politics ahinya, to sani tok dianga wuondi okapani nitiere motegna ahinya kopogore gi jok ma osekonyo e alworane.